ya hiyo dhamana. Koromga jong jopuonjre yudo midhiero mar chope skunde gi bang' yo madier tam kata midtam. Yangore ni yudo nyamburko matero jopuonjre e skunde no bedo matek kaluwore gi nengo mauta makoro ni malo. Weg matatu e moko kuom gwenge no medo nengo wuoth gi atamalo 30 mar chopo dwaro mar nengo manyien mar mauta masani omedore kendo rocho hala margi. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa wachni e yo manimba. Etesende nyamburko e boma ma Homa Bay kod ma Migori jopuonjre chapni mar idho nyamburko kagidok e skunde mopogore magisome bang' bedo pacho e yueyo mar kor tam ma okawo jomachiel mangima. Jonyuol ma bende nowuok kod nyithindgi e udi kaduokogi e skunde magisome chunygi dang'ni kaluwore gi nengo wuoth ma omede ka opim gi kinde mane jopuonjre dok pacho e yueyo machuok mar kor tam. An kwayo mara kaluwore gi ngima moidho akwayo sirkal nikech ka sani fuel noidho ma mondo mi andho michopo Homa Bay en siling 500 kan gi nyathi ma pile pile biro ga gi siling 300 kawuono en siling 500. Ok ang'e kata kaka na chop gi nyathi ne skul tidware skul bende kiny ma ok olewo. Kora kwayo ka fuel nyalo dok piny na sirkal ka winjo ka to jopiny ywak kata raia ywak manogo ko moko bedo mayot no ahinya kaka wa jonyuol ahinya kata kwa biro kaka sani koro one stage ka wakelo nyithindo mondo dok skul sama wuoye ka ne an go wadwa masemo Eldoret ni wakelo ka geche opong' kendo wan gi jam makata kumineno e toke kani nyithindo pod rito mwakia ni ang' ne gidhi sadi to kata mana weche mag wuoth bok yot nekech kata mana feyo medore mopogore kaka nyuma pare chien kucho. Ka nengo mag gigo ma ochuno ma jopuonjre dok go e skunde magisome bende giywak ni idho malo e dukni maonge kaka ginyalo kowo nyithindgi e skunde yo mowinjore. Nyathina ni Kisumu Boys to ka dhi e supermarket tayudo ka bech gik moko idho madhier andasi nan gi siling 10,000 achalo mana taka mbele jo supermarket gik mang'iewo thin kabisa ne nyathi omiyo wawinjo matek wan jonyuol kweli wawinjo matek sana wakwayo ni sirkal marwa president marwa Ruto one kaka garama nego waka. E seche ma jonyuol to ywago pek mar ngima kod nengo wuoth ma omede, riwruok mar weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Homa Bay ne obedo koromo margi kendo ng'ado mar medo nengo wuoth chakre kawuono kaluwore gi nengo mauta masani ni malo. Kawuono wabedo gi bura kendo waamua ni wadwa ni wamed fare mar wuoth kaluwore gi kaka sirkal osemedo wach mar usuru e mafuta. Yudore ni mafuta komedi to gik mang'eny kata mwatiyo gi mtokni wa be nengo gi medore. Pok wamedo be nyaka ne chakre 2019. Wasebedo kimedo mafuta pile to po wan kaka jo matatu pok wamedo bei. Koro sani gima nochuno ni mondo wamed bei en ni omednwa go malach king'iyo 16% en percentage maduong' ahinya. Koro chuno wani nyaka wamed bei kendo wakwaya ni abiria wa be mondo nyaka koro orumia wa nikech iyudo ka most of members wagi gin joma nigi loans. Ofiswa kama wabede ywak nitiere jo tich wegeche ywak ne nitie nwa winjo ywak en moro nwadhi ofis sako mwabedo kodgi piny mwa discuss gini kaka en kaluwore gi nengo mafuta spares magari gi gima jowa be dhege ot nikech wan gi families kendo mata kata jogeche jotendo be nyaka bedi gimoro mwamiyo gin at the end of the day. Bende weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Kisumu kod ma Migori okone jowuoth mondo oikre nikech sani koro chunogi mar medo nengo mar wuoth e apeni mopogore magitiye bang' ka piny owacho medo osuru nengo mar mauta gi atamalo 8 ma koro chwale nyaka atamalo 16. Chon nyocha wakawo Migori siling 700 sani chuno wani wakete 800 to tamo jawuoth kaka gol koro chando wa ahinya gi jawuoth omiyo wawinjo matek ahinya koro wakwayo sirkal kanyalo opunguzwa na maisa matin kech wadon wakawe 800 jawuoth pod wajono gol 600 koro hinyo wa kabisa wamede nikech mengo mar fuelo medre koro momiyo chuno wanyaka wamede wan matek kabisa kaka transport sector ok odhi kodwa maber nikech fuelo mede fuel ni malo kabisa. Bang' bedo e yueyo mar kor tam kuom thuolo ma jomachiel mangima jopuonjre kod dok ayanga e skunde ma pacho kaendi e seche ma jonyuol to ywago kaluwore kod pek mar ngima masani koro e yedhe pacho kaendi ka jogo eko manie sekta mar matatu to wacho ni chuno mondo koro gimed nengo mag wuoth kaluwore kod nengo mar mafuta mani malo e pacho ka. Ali Abich,
Ramogi TV, Homa Bay. Owuoge motenore kod weche mag